Mana kamanya ko Ramogi Tv ke chenro mar mbaka oromo ni machiegni chenro mabende biro tok chal mar fuambo nyadendi Joyce Oduoro semi kanyo mar mondo mi bed gi ng'eyo en ang'o matimore e alwora mari. Gisani koro wadonjo e twak odiochieng' ma kawuono ken chieng' tarik 5 mano mar dwe mar 9 higa mar 2022 mano odiochienge 2 kende toka ne piny Kenya koro ogolo oko kum mar geng'o mwandu mag puodho ma olos kod nyinyo mabende otisi ni GMO. Kabende kuma kamano nogola chieng' wuok tich mano mar jumani bang' romo mag jotend migepe mabende jotend migepe nobedo godo e kar jot mar jatend piny Kenya mantiere buore Nairobi. Paro pod medo solore kata mana pod medo fwenyore e mbui mopogore jopiny pod medo chiwo pachgi kaluwore kod duogo mano mar GMO. Parne GMO nothich oko e piny Kenya higa mar 2012. Koro okang' makama endi kata mana duogo mar GMO duogo bang' thuolo mar higni 10. Nang'o mameno ka okang' makamano duogo? Okang' makamano biro bedo kwatwake pachi nyakwara Mugajuang mana kaka pile. Yoronwa e namba magote machuok 30600 mbui mar Facebook yudowa achiel kachiel mano Ramogi TV. An bende nyalo tudri koda achiel kachiel e mbui maga iyuda @Sharon Ong'ao. Nyakwara Mugajuang okiny makawuono okan kenda mar sumo paro makama. Antiere gi jolony mabende biro nyisowa ponono ni GMO ni en gi ber mare to ponono ni gima nigi ber bende nyaka bed mana gi rach mage. Rach mage bende nitiere. To ka nitiere to rach mage gin mage. Okang' makamano jolony biro bedo ka nyisowa okiny makawuono. Antiere gi jolony e studio marwa mantiere kaunti ma Nairobi kanyakla gi kaunti ma Kisumu. Daher mar mondo miachak gi jolony mabende antiere godo e kaunti ma Nairobi. Abiro chako gi Odhiambo Ramogi. Odhiambo Ramogi en jalony to olony e weche mag uchumi ahinya motenore gi weche mag pur kod pith. Ramogi arwaki ni machiegni. Kopogre gi Odhiambo Ramogi nyakwara Mugajuang bende oyudo thuolo mar bedo gi daktari mong'ere kaka Philip Mwabe. Philip Mwabe en jalony e weche mag alwora. Philip arwaki ni machiegni. To bende kopogre gi daktari Philip Mwabe bende odiochieng' ma kawuono wayudo thuolo mar bedo gi ngire Richard Oduoro. Ngire Richard Oduoro en jalony e weche mag chiemo ahinya mago mag GMO. To bende en director mochung' ne weche mag timo nonro ahinya ni chiemo motimo nyinyo e mbalariany mar Kenyatta University. Arwaki ni machiegni. Bende kopogre gi welo mabende antiere godo e kaunti ma Nairobi nyakwara Mugajuang. E kaunti ma Kisumu studio marwa mantiere e kaunti ma Kisumu bende antiere gi wendo. Antiere gi wendo mong'ere kaka Samba Nixon Otieno. Samba Nixon Otieno en jakoma mar Food Liaison Advisory Group kata kiero flag e kaunti ma Kisumu. Samba kiwinja ichio makare. Erokamano achio makare. And adwa mondo watwak maber. Erokamano ahinya. Samba biro mana chako kodi kintiere kaunti ma Kisumu. Koro piny Kenya koro golo oko kum mabende no gengo do mwandu mag puodho ma olos koda nyinyo mano mong'ere kaka GMO mano bang' higni 10. Mana kinyalo mana nyiso jopiny bende paro ni okang' makamano nikech jopiny bende osebedo kora mana ka penjore ni nang'o miyo ni kum makamano ogol bang' thuolo mar higni 10. Kaluwore gi in kaka japiny irwako koso ok irwake? Wach ni kwa wache en gi berne to en gi rachne matin. Nikech kwa ng'iyo wuoth mar weche mag GMO osekawe Kenya ka. Wach mar GMO donjo Kenya ka ok en gima nochakre nyoro. En wuoth mane wachako higa 2000 kane Kenya osign agreement moro maniluongo ni Cartagena Protocol. Nineno ka higa mar 2003 the cabinet mar sirikand Kibaki no ratify that protocol. Then in 2006 iyudo ka Kenya no biro gi gimiluongo ni biosafety policy. Then in 2009 we established the biosafety act, the act mang'iyo weche mag ni gimanyien loso chiemo gi organisms mamoko gi. Koro nwakawo chik mwaloso chik mondo ket gini obedi e Kenya waka.
Then inyalo neno ni in 2010 sirikal migawo makucho cha nodhi oloso gimiluongo ni Biosafety Authority. But kawachopo higa mar 2012 nitiere research moro manotim gi scientist moro ma France ma kuom duoko nowacho ni jogo machamo chiemo mag GMO gi thothgi kano gitimo test ni gi iluongo nang'o rats oyieyo noyieyo ka nigi tuoche matin. Koro wan kaka jo Kenya luoro moro nodonjo kuomwa ni to gima wendo ni dipo ko nyalo kelonwa hinyruok. To anyaparo waziri Beth Mugo kane ban wach mag chiemo mag GMO gi 2012, sirikal noketo task force moro ma food scientist, jogo molony e weche mag chiemo, manong'iyo wach ni, mane gichiwo duoko gi mane giwacho ni research manotim gi ja France cha ne nigi kasoro moro matin. To ne gichiwo duoko margi ne cabinet nokoyie entirely. Then koro kane sirikal manyien ni donjo to ok gikawo muda mang'eny ahinya to giseduoko wach mar ni GMO oduoki. Koro wan kaka jopiny to waneno ni en haraka mane ma sirikal nigo makata ne ginyiswa ni research mane jowa otimo bang' kane gini obedo banned 2012, mae duoko mane wayudo to wadwaro mondo jopiny omiwa pachgi mondo eka gini wadhigo mbele e yo maler makare ma jopiny te oyiego. Koro wan kaka jopiny nitiere wan gi bwok moro matin to sirikal nigi ng'wech mane ma gidwa yie mana gi wach GMO e higa 2022 ka weche mane obedo race 2012 poko wuoye maber kabisa. Erokamano ahinya Samba, kendo agero erokamano ahinya kuom kata mana duoko wachien kitimo kata mana nonro kata mana kilieko ne oganda gik ma bende notimore. Mana kanyal mana duoki ma antiere gi Ngire Richard Oduor. Ngire Richard Oduor in director mochung' ne timo nonro ahinya ne chiemo motimo nyinyo mago GMO. Kane piny Kenya ne othicho oko GMO higa mar 2012 ne othich oko GMO ka bende ni tudo chiemb GMO gi kansa. Ochopo nade higa mar 2022. Koro oganda mapacho kaendi koro nyalo bedo ni nyalo tiyogo, nyalo chamo GMO, pidho kachiel kod chiemo, mago kodhi kachiel kod chiemo. Erokamano ahinya Sharon. E higa mar 2012 manene GMO nomi kum kendo ahero gima Dickson owacho nikech ne nitie nonro moro mar jascience moro mowuok France iluonge ni Seralini. Nonro manotimo en ni nokawo oduma mar GMO ma omiyo oyieyo yiechni. Wan kaka jolony mar chiemo mar GMO niendi. Kokawo oyieyo momiyo GMO moyieyo ne oloso gik miluongo ni tumor gin okuot cancer. To nitie bende pogruok mantie e science mwatimo tumor opogre be gi cancer. Koro an gi lony mang'eyo ni to yath iloso nade. Oyieyo manotiyogo gimomiyo karatase no nogoli oko en nikech oyieyo manotiyogo gi dho ng'ula iluongo nobedo predisposed to cancer. Manyise ni kadwa loso yath mar chiedho cancer takuongo amiyo oyieyo ka mondo bed susceptible to develop tumor mondo koro yath mamiye ema stop koro mane mipimo to yadhi ni teko ne chal nade. Ma oyieyo go kata ne bed mana ni miyo gi pi
mimiyo gina first time no pod ne giloso tumor go nikech they are predisposed. Pepper no nitie an go kata kaka udwaro anyalo miyi. Bang'e after higa achiel and magi gin adier manitie. Pepper no nobedo republished in another journal machielo. To kaka rango paper mobedo published no e science wan jo science nitie gimiluongo ni peer review. First page karatas no be an go ka ma jong'ula manie ka bende abro miyo gi soma. Ondik kanyo tadwa quote gi dhong'ula ni this paper is republished for purposes of archival reasons. Tiende ni idwa mondo okane nikech ng'en kogole to onge kama okete to obro lal maonge ng'at mabro ng'eyo research ok timga kama. Koro there is a caveat on it. To mano is available bende. Gima duong' man kae en kamae. Kinde mane Pepper ni wuok makore manomiyo otim bane niendi. Jatelo ma that time to kenda hero Dickson owacho maler ni Beth Mugo. Kinde no to kenda maya wacho gi muolo maduong' nikech an mama na bende nonindo higa mar 2015 gi cancer. Ang'eyo lit ma cancer. Ma ng'ata man gi cancer chunye paro malich ni yawa. Kapo nono ni mae gima nyalo miya cancer to owe. Inyalo weyo kata chamo chiemo manyochi hero malich. Koro kao Pepper ni nowuok to otudo ni komiyo yeo GMO ni to koro loso cancer. To ene mane en minister mar health. To kinde no obede ne kenkeng gi tuo machalo mana kamago. En gima ber ni nyaki panic and that's justifiable. Wase lose wach ni kuom higni 10 gite. Mwacho ni kata in komi Pepper machal kamano. Mokwongo okija science. Gima chielo bende ikia. Kitere kucho to bera inyalo it's okay, inyalo panic. To kata Kenya ka kende ema no panic. Other countries also panicked. Kata Russia be no panic. But they ntie pinje man no keto bano following that paper by the way. To kane research ose timi ma WHO or approve, EFSA or approve or commented, scientists FDA or approve or they went through ntie committee kwanza EU to gini committee maduong' mane rango Pepper ni and what is it. Gikone ka gifwenyo ni mayok ne kamano they gitene gi lift ma Kenya ema nodong' mogik. Kenya by the way timo maber en obudho kabisa kodwa mondo ng'en to en ang'o manie gini. Ting'eni penjo mabende nitiere nikech odiochieng' ma kawuono makata mana kwatwa kada adwaro mar mondo mi wang'inj penjogi kata mana duokogi e yo mayot makata mana dayo man dala kacha nyalo bedo ni dwaro ng'eyo ni GMO nikech thoth oganda ong'e mana ni GMO ni en orach. Daktari mana kinyalo mana lero ne oganda nikech piny owacho kana mana bang' higni 10 ng'eno oganda mathoth bende osebedo kata mana ka penjore ni bende public participation bende dotim kata mana wach gini duogo mar GMO e pacho kae paro nikech piny owacho bende mana kana thiche na nyiso ji ni nikech okenge mag cancer. Koro ng'e kata ni ji bende oluor. Bende gitimo query kata oyo to bende nitiere other resources mago natural resources mag natural farming ma bende piny owacho dina bed ni tiyo godo kata mana kapok GMO duogo. Mane pinje ma bende thoth oganda penjo. Pero kaman Sharon, gima timore maduong' ni wawuoyo e science matut mar kodhi. To mar kodhi ni, kodhi kaka wang'e, kodhi ok nyal kotha wuon kaka ok nyal wuok ka to dhi lokre koth bel. En mana kotha mabe kaka nyalo kale nitie kaka nyalo kale. E GMO ni no bedo band kaka usewinjo jolony ariyo wacho, no bedo band to moloyo king'iyo gima ne timore sano, emotions, waluongo ni emotions. Jatelo maduong' manotelo wechegi be ne tuo. Kae to ng'ato ndiko ni ang'owa ni gige makelo tuono kata de in mantie de bano. Gimo timore kendo bang' mano bang' loch mar machielo cha loch machielo machako donje bende watne koro ng'e ni weche donje udi mako nyaka timore. Lakini kwa ng'iyo GMO ena ne in gi japur wadwa mondo chiemo oidh mbele. Wan gi weche adek ma nyaka wang'i chiemo. Lo ma ok wanyal medo lo dok piny. Pi ma ok wanyal medo nikech en koth. Modong' en pesticides, waketo chemicals gi fertilizer. Magi gik adek gi te. Ok inyal kedo ni koro idwaro medo chiemo e nyime kaeto lo dok piny, pi dok piny, koro kute be medore, fertilizer be koro medo, idhi tiyo gi chemicals mang'eny. Koro jogi jolony mag gigi idhi e kodhi ni, to kodhi ni magitime GMO ni ging'iyo gi target gima gidwaro. Ka kodhi ni ichame gi
ginene kute moko. Kudi nono ema gisomo genes mage to gine mage gimar kodhi ni to ging'iyo ni mage ka winje ka kudni chopo kuom bando molos kamano to gino dungne moringo weya to gino dong. Ini dhano ok inyal dhi chamo kodhi manie bando kato lokre kodhi ok onyal bedo kamano. Onge kaka wang'iyo ni kodhi ae ang'owa e cham to donjo kuom dhano chiemo ema dhi to kendo chiemo no dhi e yo mang'eny. Koro mi wacho niya an awuon anyalo wacho ni ban no en emotional. Wago erokamano ne sirkal masani moleft go arak kamano ma ini puodhi okang' mamalo. Kendo ago erokamano malich nikech omiyo mi achopo ka nikech adieri mondo wawe tiyo gi chemicals mang'eny ahinya. Wakaw kata gimoro kaka wadwa pidho cotton ma kawaida ne kipidhe ibro go spray di 12 kata di 20 spray ka gidhi giloso GMO matene e kothe kacha nitie kute machamo cotton ka winyo makarofu nitie ino kibiwinjo kata kirwako law cotton ok ibiwinje ibro spray dichiel kende ka oderiyo maximum gima kamano do wach no rach ke chemicals ke wacho ni ok idwa GMO to chemicals mi spray ka be opongo nwang'owa environment. Koro nyaka science nyocha na tuo moro biro kane COVID adi no nyiswa adi ni kao that vaccine the vaccine chato ang'o biro timore cha kamo tunge wabiro ti kamo tunge wadhi be gigo setimore pok otimore nikech mago gik mok ja timore onge kaka tungi nyalo ti nikech ka to vaccine cha aparo ni en mana joka GMO no RNA en joka GMO gik ma science achiel ok wanya kedo gi science wagoye gi siasa oyo wawewe jo siasa ko wacho ni gino ber ka gindiko paper marach gisome gichako ni paper no rach uwewe paper no unudhi nyime gang'owa gi pur akendo Odhiambo Ramogi mbe nitiere gi paro machal ka jolony wetegi ahinya e duogo mar GMO ni bende bro kelo resruok. Mokwongo amor gi gima Samba wacho an gi weche mang'eny madwa wacho we akonga wach maga eka comment weche ma daktari gi professor wacho. Shida maduong' man go gi GMO en commercialization. To commercialization ni very good en nitiere gima waluongo ni non-seed production. Ni gini kipidha dichiel ing'eni nyaluo ka pidho oduma hawuono monyak takawo mabeyo katakano ni la next round abo pidho gi kambegu kendo akano gi ka seeds to mar gini waluongo ni mar en kipidhe nyaluo kama to kichak ipidhe kendo and it is intentionally okete kamano mondo koro wabeda kwa nyiewo gigi kuom companies maloso gi pile ka pile. Kanyo awacho ni nitiere shida maduong' ma aneno ka dhi better problem nikech koro olokwa mana consumers mar jomoko manoloso patent gini nigi patent ok en chiema minyadhi kamoro ti en gi patent ma ok nyal kata loke matin without permission mar jok manolose. Koro commercialization kanyo is the first step. The second thing ma ginene jogi awacho ni nitiere research achiel manotim against actually there is more than one nikech kata arango some other researchers mawacho ni gini yield is not necessarily increasing. Tiene ni nyak mar oduma ma kelo mar GMO ni ok ni duong' ahinya odumbwa ma kawaida. Gima ng'eyo ma daktari bendo wacho en ni oduma ni kute oluore. Koro kute ok donje kaka donje marwa ma kawaida. And so iyudo ka nikech non-objective research is highly influenced gi jogo manoloso gi magin kambe madongo. Koro wakiani wawinj professor koso winji jomoko mopogore. In other words, scientists are no longer trustworthy. Atieko gi wach moro adek ma en issue mar production. Wan gi problem mar production Kenya ka koso wan gi problem mar distribution and market systems. Nikech iyudo ka one side of Kenya wan gi chak mang'eny ma jomoko puka
The other side, you thokech.